Kapor wantiere boma ma Kisumu eni moko kuom jopuonjre gi jotendgi e kaunti ma Kisumu ne obagne gi romo gi jaod bura ma Nyakach Aduma Owuor, romo mane rango okenge ma inyalo medgo mar siro sombgi e skunde mopogore. Romo ne obagi e kaunti ma Kisumu kama jaod bura no ma Nyakach ne ojiwo jopuonjre mondo oket maino e sombgi kaachiel gi dongruok mar kaunti. Riwruok mar jaod bura no osebedo ka siro somb rawere e kaunti ma Kisumu kaka yo mar ting'o malo somo ka rawerego noduoko ne erokamano kuom sir mar omenda somo gi manyone gi tije tok somo. Romo ne oyuore gi mane en jaod bura machon ma Kisumu Central Fred Ouda, MC ma Kisumu Adwinyang kaachiel gi jafwambo mar Ramogi TV Trevor Ombija. Our young youths to be able to mentor them into leadership and to encourage them about opportunities which are available for them. Mostly these are young graduates, some of them are undergraduates, some of them have graduated, and we wanted to encourage them. So there are a few leaders to also speak to them through the Owuor Foundation that I want them to be role models to the society. And I really want to be thankful for this program. Since its initiation back in the years, I've really benefited through scholarships and bursaries. As you know, education always requires a lot of financial support, and before then, it was very difficult to meet financial support before this program. I really want to say thank you, a very big thank you to the Nyakach leadership for always standing with the youth, and I hope this continues to the coming generations, and all of us will be taken on board. Ramogi sa 3:15 wakawiyo mokwongo chenro en maro imore